Ramogi juanga yore kendo machiegni e chenro Keny ma kawuono antiere kae chenro mar mbaka oromo wada yudo TWAK mana kama antiere karka achiel kachiel wada bedo ka warango chal mar wach e kuonde tiegruok ni nango manyalo bedo ka timore ginya bedo ni gin sigana misewinjo in iwuon isetimo gi kata isebedo mana ka ineno mano wada bedo ka waneno Keny ma kawuono ka wabedo ne kod ng'eyo ni gin gik mage pichni ma bende no okoni nyakora Ramogi jawno wadhi bedo kacha ka watang'o ni kinde ka kinde dhi bedo kanya achiel kachiel ka watang'o ni pichni matimore Elgeyo Marakwet odiochiengni ma kawuono to kata kamano twak montiere godo ka 23 higani mar 2024 nitiere pichni ma bende wadane watang'ni kanyo e iko mara Kelvin Kiptum mano kopo mogik mare ka edhi ike kata dalane mantiere Naiberi odiochiengni ma kawuono mano jotelo medo mana donyo kwa Ramogi juang iwacho ni gima in go kanyo miuso tiuso ka en soda tiuse timedo mana sudo oganda chopo gin gi lit kod uzuni mwingi e chunygi ahinya lit gi kuyo omako gi ka giko jang'wech marahuma Kelvin Kiptum ma bende nwang'e sigande wasebedo kanyo kwa winjo kendo warito winjo mathoth kawuok kuom jotelo ma bende oseyuoro kar kanyo geno jatend piny Kenya dhi bedo kanyo ka chopo e kar kopo kata nyasi ni ang'wa koni mathoth odiochiengni ma kawuono mana kaka nakoni wantiere kae kod chenro mayelach wada bedo kae kod welo ma bende wantiere kodo ka weche mopogore opogore ang'eni mana kama wantiere ka kikubeda beda ni wabira bira TWAK mana TWAK ma wantiere ka ni wantiere iko mara jang'wech Kelvin Kiptum ma bende otho ka ike pod tin jahigni 24 mohukum nyalo bedo ka ni gin mana mbese Kelvin Kiptum ma bende ne iko koro odiochiengni ma kawuono ang'amiwa miya thuolo moro matin mondo chiwa kata ote magu mag lit kod kuyo kama untiere godo achiel kachiel ma en jang'wech marahuma ma Uganda ne ung'eyo ahinya gigo mathoth ahinya mane bedo kata ka gitimo ang'e ni an gi welo kanya kora Ramogi juang kang gido thuolo mar neno gi kang wantiere kaka achiel kachiel mondo mi ang'wa konie ni welo to koro gin jomage Kiny ma kawuono ang'e ni kata ka TWAK pod dhi nyime weche gi mag kopo kopo ne ma wachak godo mondo mi akora ang'wa chaka koro ng'wech ka wadhi mana chako ka iulori tiwacha ote mari nyalo bedo mane Okinyi ma kawuono ka Kelvin Kiptum bene koro iko kata iko odiochiengni ma kawuono weche thoth ahinya monego beni wachako nyakora Ramogi juang tiena mondo mi achak kae kod Tony Blair ma bende en japuonjre mano ka entiere mbalariany no mano mar TUK microphone mari nitie kik ibed maluor microphone mari nitie kanyo koro kiwuoya chiwa ote mari mar lit gi kuyo ka wachako tinyako Tony Blair jakanye bende ka wachaka to ote mari ang'ichiwo erokamano ahinya mokwongo an Tony Blair Onyango ana jatend jo mbalariany ma TUK koro mokwongo daher mondo ago mos makende ne familia kuom Kelvin Kiptum mano wito ngimane kijana mane pod tin to aneno bende ka en gi a very bright future koro mos makende ne familia to ang'e ni wadhi endelea gi discussion maber erokamano ahinya kama chielo bende nyakora Ramogi juang Viola Odhiambo machiegni wantiere kodi kar kae ikonwa ne Viola nyakanye to leo mane momako to ote mari en mane An iluonga ni Viola Odhiambo manya Kisumu Kasagam ma okeo alego kakan daer oro ote mar mos ne familia mar Kitum otho ka pod otin jomoko ne pod ogene to kamane kaka jabedo to nosingi erokamano ahinya Kisumu Kasagam kanyo to bende wachiegni go ahinya wajo Nyalenda Kasagam ni mana malo wakanyo amor mar bedo gi jomta kama ma jomta kana winji welo mamoko bende kama ntiere ka achiel kachiel Evans Ouma oyawre kendo machiegni ote mari nyabedo mane an Evans Ouma wod Saiko Nyango mo onyuol Saiko Nyango adwa oro mos mara ne jo Kenya wawito wuoyi mane at least kanodhi oko to ne ting'o flag malo wawito wuoyi erokamano ahinya kuom ote mari kama chielo bende duogo kae kuom Michelle Miriam oyawre kendo machiegni mosi oganda ong'e to in ng'a kendo to ote mari en mane mos jite ni ber luonga ni ambassador ambassador
Ambassador Michelle Mari. Miriam. Asomo JKUAT, chung ne jo JKUAT. Nyathi engineer Gila, daktari Gila. Jok mosomo sana. Koro auro ne familia gosepe makitumo sana. Kenya olalo hahiro. To wangeni Nyasaye kaka no chano ni nyore that day nenchienge kama kabro timbe. Koro mosana yi familia ne gosepe ne. Ero kama na ina komote mari lit kol kuyo kama chielo nyako Ramogi jo antiere ka koda ajal machielo mabende ne otelo ne jopuonjre e mbalariany no mano mar Meru University Annington Oguk Lucy oyawre kino machiegni mose oganda ikono oganda ni to ijakani to yore ote mari bende. Ero kamano Cleopas an gi nyinga en General Haddington Oguk an mana chung ne jombalariany ma Meru University sani kendo kora chung ne jombalariany ma Kenya duto an wuod Seme Kit Mikai kamano ni Kang'enda an nyakwar Oguk Raphael mano bishop mar Legion Maria kendo wuod Dan Lucy Oguk to kendo an wuod Nyalenda Kisumo kanyo Nyalenda jodunga kanyo nanga mano dala aoro ote mag lit kod kuyo ne familia mar Kiptum ne en kijana kendo mane kelo medals ne kantio mar Kenya to atimo mos nikech duto te gin dwaro mar Nyasaye kendo mane yo mateo ilo koro kwayo Ruoth Nyasaye mondo ket chunye kama okwe. Erokamano ahinya Annington, General Annington Oguk. Erokamano ahinya kuom ote mari. Valeria oyawre mosi oganda ikono oganda Valeria to nyakanye to ote mari en mane? Oyawre kendo erokamano Cleophas kuom miya thuolo masani ni an iluonga ni Awiti Valeria to ji mang'eny to ng'eya kaka nyar mwalimu. Koro mano alias ne mara an nya Kisumu Kano kure ma ya nyako chogo ya aoro otega mek kuyo ne familia mar Kiptum kendo ageno ni Nyasaye dhi miyo hocho mowinjore. Erokamano ahinya Valeria mano nyaka no kuchogo. Yani Solomon Kafaya iwinjo chenro kendo chenro Nyameru nika kikalo kala bathe kai kela Valentine's poko di mabor nya pod wantiere bana kama juma chiel kane mosakalo saka mano nyako Ramogi jwang chenro makama wayudo thuolo kawanguko chenro angwa koni gik mathoth bende ma timore kor gwenge mopogore kasani mangwa miyo pek en mano mar kopo mar Kelvin Kiptum maiko kendo idhi kete kar yweyo mare mogik ka entiere Naiberi e county ma Elgeyo Marakwet. Jopiny osechopo kendo pichni mineno sani gin jopiny ma chopo kanyo kaneno ringre Kelvin Kiptum ma bende nyasi no osechaki ayanga kod jokanisa ringre osechopo kanyo e alap kamitimone alam makende okinyi ma kawuono kaeto bang'e jotelo buora dhi bedo kata ka chopo kagiko ote magi mag lit kikuyo kaiko Kelvin Kiptum nyako Ramogi jwang gen kachiel koda kanyuolane duto josechopo kar kanyo ka gichiwo rapar magi ma opogore mano ka gintiere e county no ma Elgeyo Marakwet mano ka wantiere kanyo pichnigo ang'wane gi achiel kachiel ka bang'e wapanga ne chenro ne dhi chalo e yo machal nade mano kama wantiere kar ka achiel kachiel mano ka wantiere kodu wawinja ne gik matimore achiel kachiel kata gin joma wer koso gin jok malemo koso gin jok matimo e yo machal nade. Arita be oredi nyako Ramogi jwang oride nikech kanye kama oganda duto sani kerangi kaunti ma Elgeyo Marakwet kanye kama gichope kendo wadhi yudo thuolo mar neno ni nyasi makamano chopo e yo machal nade. Twak mwatwak yudo chieng' ma kawuono daher mar mondo mi wachak twak kata koro ka wawuok ka wachomo Elgeyo Marakwet wachop kata ko wasewinjo ni twak to koro chal nade odiochieng' ni ma kawuono. Nyako Ramogi jwang twak mwalose odiochieng' ni en keny Mogalko e kuonde Tiegruok. Mondo mi wabi kod topic kata twak machalo kama nyako Ramogi jwang napenjo ji mathoth ahinya ni ka koro wamiye nying mane. Keny Mogalko nyako Ramogi jwang en moro ma ok opuodhi itime sikunde nyathi sikul owuok Nyalenda owuok machielo owuok Alego mowuok kano jorome mbalariany ng'ane ohero ng'ane to ka herane osebedo kamano to koro ji ochako dak kapod gisomo gin e skul ka moko bende opogore nyadende ni mane skul kacha to jal moro biro ga mana leme wik achiel dwe achiel odak mana kode kanyo to en moro ma ok opuodhi ng'ani be ponono nigi ode kumoro
ochal nade e kor gwenge e sikunde mopogore opogore timbegi bende timore moko bende gin joma chuo ok nyidendi kende miyo moro kata mama moro biro oyudo wuoyi moro e skul kanyo to koro mako bade to koro lime mana dweche ariyo to gidak to pok opuodh gini. Kisungu luonge ni cohabiting. Jidak adaka iwacho ni ka mwisrecha bopogore mama na moro mabiro ka matin ichalo de skola mana kama intiere kanyo kora Mogajwang wadane wachaka ne twak machalo kama ni to be gigi gitimore adieri mano kama wantiere twag ne adachake gi Evans Ouma gigi timore e sikunde Keny Mogalko gi mineno kanyo ka ng'ato bira in kama intie yang konwa kisebede ang'eni samoro jonyuol neno gi wede okida choma kata samoro ng'ama ibedo go kanyo bende neno chenro inya mana lero nwa ochal ga nade osiep ma ji bedo go e mbalariany min kata isomo to kare inisenyombo chuth iriyo mana tero dhok itiek skul iter dhok kosi ter dhok kapod in e skul ochal ga nade skul kada chako wach Keny Mogalko apani gino endo nitie side effect mosega affect ga comrades iyudo ni anada wacho kadhi kaka economy be chalo iyudo ni sani bei gimoro omedore to comrade ok nyal dhiyo gi comrade wadgi moneno ni onge pesa chune ni ka en nyako to dhi manyo ng'at mang'ongo ne at least mondo konye mano be achiel kuom Keny Mogalko kang ochopo Friday tido ni nyako ni ibiro ome kuma entie mondo odhi obed gi ng'at ma osekuongone ni to be joma wuoyi kaka wan bende life be ok ni ati wang'iyo kor nyiri kende life be tek kodwa ido ni kido nyamiyo moro ok asapote but pinye mido ni o force joma chuo ama nyithindo mondo ochom kanyendo omiyo the only solution mwanyalo timo ne Keny Mogalko ni en mana ka waketo gik moko odok kaka chon nikech sani wach mar Keny Mogalko ni oidho malo omiyo wawito nyithindo machuo wawito nyithindo manyiri mobiro kawo kendo dhi itero kuma od koyugi ido ni mokinego kuno koro Keny Mogalko ni kuom comrades adieri en gima nitie mano bende gima wayierego Valeria bende ni gimoro mantiere e kindwa kindu kaka jopuonjre kama gintiere bende potha wach ni kindwa pod wasomo wate amba an kanyo taonge Keny Mogalko an ok ade skola Valeria Keny Mogalko e mbalariany an asomo e mbalariany mar Mount Kenya University Thika Kiambu kocha mano gima nitie Cleophas yes nikech itimenade gin mana jopuonjre mantiere koso gidak ga yo jopuonjre moherore ok jopuonjre moro amora iyudo ni era nitie kanyo to gin jopuonjre ma wuoyi oyudo nyako moro e mbalariany to giherore to koro nikech nitiere gik mang'eny manyalo kelo but mostly en ga mana mondo ing'e gima ng'etni no mondo ing'e gima jaherani no timo kuma entie mondo an kipache to aneno ni en ga mana mondo okony disloyalty gima chalo kamano alafu isiro gima chalo kamano ka nitiere ka gik moherore mana an to kasir gima chalo kamano to kasir but iyudo ni kuom ji mang'eny kane pok achopo kana yudo chance mar penjo ji mang'eny e grube mopogore opogore mek jo mbalariany tiyudo ni ji mang'eny madonjo e keny machalo kod kama en mana kaka wadwa Evans nosewacho ni sani economy tek koro iyudo ni ji mang'eny bet kanyakla mondo gi share bills nyiso ni koro gikonyore ka en chulo rent to gikonyore alafu chakendo iyudo ni jonyuol moko gin ka nyithindgi osedhi skul moso joma nyiri gikia kata ni nyithindgi godak nang'o koro iyudo ni nyathi manyako ni seche moko oa e familia moro mok nyal ma en gimokele e skul koni en mana sombeno to koro mimondo en bodagi seche moko osemanyo nyiri jowetege monyalo dak godo
manyalo elewa e maber to pok oyudo. Koro oyudo wuoyi moro makonye, majole, mamiye emotional support moro matin. Koro neno ni at least kodhi odak kode to neno ni burden ne dok piny matin. To Valeria, emotional support doko yudo kata gi simu. Mano to adier, Clef. En mana financial, en mana pesa. Kosena kan emotional. Do inya kata gocho ne Evans. To do mano to adier, en mana ni koro bet gi ng'ato machiegni no. Awach ni convenience. Bet gi ng'ato machiegni no ema gineno ni koro ber. Ai. Ero mana ino. Blair. Yes. Ochal nade korka kori. Jatend jopuonjre mbalariany. Bende ng'e jopuonjre gi okendre. Ginyuomore e sikul ka. Moko ponono un kata council modak kumoro achiel. Ng'eni jotend jopuonjre un ga gi uteu. Akia ni tu kuchal nade lakini kama nakale ntiere mana hostel moro mar jotelo mag jopuonjre kama gintiere. Kana ni moyi ntiere kuno ni Ngeria Halls kanye kama gintiere. Kendo gin halls of residence. Gichal ma jok modak ka PC. Odak malong'o mochanore kabisa. Kanya kama unyombe koso kuom ranyisi mari chal nade. Okay, amba nyalo wacho ni en wach mantiere Keny mag Mogalko gin gik mantiere to kada luonge ni gin nyombo. But iyudo ni sama koro comrades obiro to bet kacha kanyakla to gi share bills. An kwanza dwa nasir wachno nikech ing'eni koro yudo ibitemo ikori ineno. To sama share bills ka mana ka jogo wacho ni uchumi sani ni malo ineno. Koro sama comrade obiro kasti ng'eni temo imbe understand ng'ato better ineno. Koro iyudo Keny moko gi mag Mogalko gi iyudo ka some of them gidhi magi lead into marriages ineno. To koro magi oloyo iyudo Keny moko ma koro dhi iyudo ni nyithiwa manyiri odhi moyudo kamoro odhi kata mane ng'ato noluongi ni ude mag ang'owa koyugi kuonde mag wite ngimagi. Koro an anyalo support ni ka en comrade kata gin rowere maromre an ai support ginyalo kwa bet en mani koro jonyuol bone obed ni ging'iso koro ng'eyo. Michelle, itamuri gi wach ni ok isire koso bisana jok machalo kama gi sikul gin gik mantie nikech joneno bende kono ka paro mopogore ni en adier jogi nyomore sikul kata wacho ni boken kata nyombo mana kaka Tony Blair bende wache karka ini pimena Leo njoga ni baby we moving bas you say baby we moving koro engi matemre lakini ka iwacho ni onegis jonyuol tek ok dio ngis mama uni ya antu anginga ne modak go tek ni sachie lakini engi matemre sana kaka Valeria giri wacho ni share bills koro anya support yan kya imi omi opportunity mageni ni jawa dunia nade loyalty no donje uneno kako cha share bills chon neno koro ana support aya Viola ini kiparo mpogore gi mako so bisana jok machalo kamagi kosi bene achiel yaka utole kona nyabere jonyuol neno sane kata osibe mokwongo ano kana achiel kuomgi aya isekete maler no singi ni jinyaka herre dongi jinyaka herre lakini era ber kwa time e yo makare. Kinde moko na penjo siepa ni nango ini move gi boyfriend ni to ngisa ni an na fight loneliness mara riyo parents gano juanga it means ni koro ka ni school kamae parents moko ok par nyithindo ni ne gitero nyithinde school to oripogi kata for needs mag nyithindo gieki koro ema miyo sana joma nyiri ema wuok ga kadhi gi eute joma chuo mond gidhi bed kuno nikech gin makoro gifeel ni gise filisika to gionge kendo kaka ginya chung nya dichiel kendo koro gineno mani wadhi od wuoyi monda badhi dag kode monda teme yudo ngima moro mar osiepe ga moko gikaina goiko mama ni banya bedo ni dhiro ganda enya mano weche mag rango kaka ng'ato nya bedo no beta kende no ng'ama wuo godo weche mag omenda gi nya bedo ni achiel kuom weche madhiro rowere mondo donje Keny Mogalko gi nyaka pod gintiere kuonde tiegruok mana inya kabisa tinya tieke nade okara tieke nikech an gi ng'ato kama wacho ni nyombo bere campus manyinge oga obina wacho ni gin wen adier nyiri mang'eny tinde inyuomo mana kamano kata Evans no ong'eyo gino mano oga obina wacho kamano wacho ni nyombo ber mana ka intiere campus General Oguk nyabedo ni mae gima timore adiere kata mbalariany kinde mani ntiere tiromo gi jopuonjre gi kata sikunde mopogore kuonde tiegruok mamoko mae gima bokelo wich bar koso ji ni mana sawa kode gima ber ni somo gimisomo itiekuwa iwacho ni sano kuwa gi degree achiel kiwuok gi nyathino kare mano degree ariyo kiwuok gi nyathi kanisa ugwedhu degree adek. Okay, Cleopas kachako tanya wacho ni en adier ni Keny mar
Mogalko timre kendo timre e university wa universities matimre nikech an asebedo ka I move ga from one university to another maybe some students nigi issue ta konyogi mondo wa solve Keny Mogalko nitie en mane Keny ni to seche moko obedo ga parasitic en moro machalo mar e kind okuodo gi dhiang' ma dhiang' onge ma yudo kuom okuodo lakini okuodo to yudo remo kuom dhiang'. Nitie kuonde motimre kamano ma ng'ato en owuok mondo mi odhi onyodh nyawadgi e yore mag omenda gi. To at the same time nitiere Keny Mogalko ma jogi share bills. Apani jowetena kaka osewuoyo giwacho mana part mar share bills no. Lakini part mar okuodo gi dhiang' ni to aneno ka gilenge. To mano gima timore. To anya wacho ni to some point Keny Mogalko ber. Ober nikech ng'ata madonje mbalariany osechopo higni 18 gi wiye. Mana machiegni kamano tam nikech help ne gin 17. Yes. But most of them gin higni 18. Mang'is ni mang'a maduong'. To wate wang'eyo ni one of these days wadhi bedo wuone ji gi mine ji. Tere kaka idhi bedo wuon ng'ato gi min ng'ato kapok iyudo experience no. Experience no yudre from campus e Keny Mogalko ni. To at the same time gima miyo kendo Keny Mogalko ni timre campus ahinya iyudo ni nyako ka nosomo high school nosomo e school mar nyiri mapiwa ma en yawuoyi manoneno nen japuonj maths kendo yawuoyi be seche moko ng'ano somo Kisumu Boys sama osomo Kisumu Boys en nyako oneno mana japuonj ma nyako kata fence lakini ng'ato kaka an mosomo kaka Lions mobedo mixed boy gi girl. Okay, wawei kanyo. But wanya wacho ni Keny Mogalko sama jogi obiro ka otemo ng'eyo ni to an wuoyi nyiri to timo go nang'o. Ka bedo gi nyako machiegni moko dala sama bedo mana gi nyimine ne gi mamagi lakini kata sero cha pok obedo ga serious nikech joma sero e campus ok en sero mora wiye en sero ma serious. Make gi kanyo. Wawei kanyo. Mondi wuodo mbe wacho ni sero tek. Kamoteke kamano nyakora Ramogi jwang. Evans, iwinjo ka weche gi mantiere ka. Kata ma bede oga obina wacho ni katin bedi nge gini maber iwacho ni en gima timore en ang'o manyalo bedo ni nikech jomoko nyalo wacho ni idhi sikul mondo mi som itieki wan gi jogo ma iwacho ni gin so focused mama gima gitimo ka gidhi mbalariany en somo yudo degree cha to wuogi debed ni mane gima timore tena ang'o mi oganda ok darango weche gi mag somo motegno kare ka gidhi sikul gidonjo Keny Mogalko to debed ni Keny Mogalko ne bende kawo thuolo mathoth ahinya margi mag somo kuom ranyisi jogo mapono ni seneno kata jogo misewinjo sigana. Okay. Oga obina maduoko oga obina matin onya muojo show. Koro kadok e penjo mipenja no. Apani Keny Mogalko nitie joma kaka comrades madhi kong'eyo gima gidhi timo. To nitie madhi kosowi gi e Keny Mogalko. Ido ni ji dhi classes macho e hostel ne mar nyiri obi e hostel mar chuo. Ji nie class en otime. Kaka University of Nairobi kuma some. Koki attend class 75%, obviously okibitimo penj. Koki timo kat okibitimo penj. Tinya yudo ni sama Keny Mogalko ni timore ama nyako ya e hostel. Samoro owuok gi boys maybe okodak e hostel ni oko kuchuchu. Odhi oko sami timo penj. Kama timo kat, okotimo kat. Obviously okobitimo penj. Chune ne otimo ang'o? Oridu the semester. Otimo semester cha manyien. Mano Keny Mogalko nyalo inye. Kendo Keny Mogalko ni mbalariany kaka onya affect somb ji. Apani last week but one nuneno japuonjre mar KU manotho nikech nyako ne oweye. Ido ni jomoko donje relationship ni gi wigi te. Gimiyo wigi te maka ponono gimoro timore ni oweye en gima oneno ni ati mondo tho. To kitho obvious sombi timang'o rumo. En wach mangima Valeria. Yes. Iwinjo kanyo Keny Mogalko gik manya bedo kanyo ka kelo ne oganda. Nitiere ote madonjo karka maber ni mondo mi iti kode kaka duoko penjo mabedi bedo karka wuok kuom Alphonse Maka Daniel Onyango. Owacho ni I don't support marriage in mbalariany. Heartbreaks manika leach nafewa. En adier ni mane matimo winjo kanyo masira mano timore kata Kenyatta University. Japuonjre mano weto ngima ne kalure gi weche gi mag hera.
weche hera kata koro ka sero itimo okang' moro mamalo ahinya ka gintiere mbalariany kama gintiere gin jogo man gi lony mopogore opogore ochal nade? Heartbreak to nitie mana kaka iwachono, kendo en heartbreak moro mokyot nikech inyalo yudo ni seche moko idhi kendo iyudo osiepni moro mawuoyi kata manyako midakgo, to kendo usedak e ndalo mang'eny. Gimomiyo gima chal kamano notimore e skul mar KU, iyudo ni ng'ato kowe en oneno ni gima ber monyalo timo en mana negore. Though mano to ok en kende negative effects mar kend mek Kogalko gi, nikech iyudo ni ei joma nyiri kusedak gi wuoyi to wang'e ni gik moko kaka sex nyaka bedi, koro mano nyalo kelo ich mok dwar. To koro ich kosebet tinyalo yudo ni kaka idhi chak minyis janyuol nyalo bedo matek. Koro gimomiyo iyudo ni kitimo statistics ji mang'eny mantiere mbalariany iyudo ni golo ich ng'eny. Nang'o? Nikech ijegi iyudogi sama ok dwargie. An kian to ok support kend ma Kogalko ni, nikech kitemo ng'iyo natemo ng'iyo statistics. Yes, ng'ato kaka Tony ne wacho ni ati miyo ibet gi experience. To kitemo ng'iyo statistics, nikech mimondo obed published nyiso ni en gimoro manoseng'i. King'iyo tiyudo ni out of 100%, 40% kende ema lead to marriage. Koro mano da penji ni 60% gidhi kanye. To 40% ma lead to marriage gi, 30%, about 30% of it lal, like kend gino rumo bang' higni 2 kata higni 3. Koro yes, gisani tinyalo neno ni ji mang'eny neno ber, nikech koro kanyo jok moko wacho ni fight loneliness, jok moko wacho ni gishare bills, jok moko wacho ni convenience. Idhi ng'iyo kata kako osiepni nodak mondo ung'eru chon, mondo koro kata ka chieng' moro udhi dak tidagi ng'ami ng'eyo. Lakini king'iyo long term effects, gisani to ginyalo neno no ber, but king'iyo long term effects matin madhi e keny, nikech inyalo yudo ni eiwa kae kaka jombalariany gima nokelowa maduong' en somo. To kisebet e gik machalo kama, idhi yudo ni mana kaka Evans be nowacho, dhi class dhi bedo matek, nikech seche moko ir ng'at midhien inyalo yudo ni kaka nasomo MKU tiyudo jahera ni moro KU. Koro most of the time ka in koni ng'eni in gi classes, tidhi yudo ni classes mang'eny ok idhi dhi, to nikech be koro kidwa disappoint janyuol to kidwa disappoint society, idhi wuok kendo idhi timo katgo. Inyalo timo kat, to koro mane idhi yudo ni ji mang'eny ok graduate nikech ang'o? Sup. Gifwenyo, an sani an ja 4th year, ifwenyo late. Kisechopo an e semester na mogik, kisechopo 4.2 ko kifwenyo ni kare nabiro somo kendo ji graduate to portal na rach. Iyudo ni ji mang'eny koro wacho ni wadhi loso portal. Isemadho sup ma koro gimodong' ni en loso portal. Koro mane miyudo ni mi bet gi cha kendo depression kaka nyathi school. To koro depression ni kosebet tiyudo ni kanyo be ma Tiegruok wuoke, kanyo be ma school dropout nitie, nikech kitemo ng'iyo ng'ama chulo ni fee kidwa dokire kendo mondo ochul ni fee kendo mondo, nikech kaka Mount Kenya University kiridu semester tichulo fee fresh. Koro mimondo yud ng'at machulo ni fee no kendo tek. Koro kian ok support sana, nikech king'iyo gik mokelo tok ber. Ok ber. Mano kaka iwacho ka. Ote mero donyo kura moge jwang medoro nwa ote SMS line no yawe na riadek. Auchielo no wantiere live e Facebook acha. Med oro ote machalo kamacho gi thotha e jane no ga obina chako duogo kae magi JD ni ka achiel koda ka chienge oware. Erokamano ahinya kuom ote magu umedoro gi ka achiel odage aduogo ka mondo mi som ote meku mathoth mapontiere karka. To iwacho ni iyudo experience kanyo mondo mi ka iwuok ka in gi lony. Iwacho ni lony mararieya e weche mag tedo, isechako puonjri tedo. In nyathi ma nyako kiwuok to iwacho ni idhi ka tedo. Idhi tedo ang'o? Ipuonjri tedo chuth ka intiere campus kanyo kosi puonje yo machal nade. Michelle, na winji ki siro sama ne oguk loso kachiel koda ka Tony to ne giwacho weche mag experience ka gintiere kanyo e weche mag Keny Mogalko gi. Kiwuok oko tiseng'e ng'ano maber. Isire. Mano kane pok idu thuolo mar wuoyo. Koro sani wuane koro kisire e yo malong'o weche mag experience kata lony miyudo kinde ma intiere kan. Mokwongo iwacho ni a comrade is always right. Dr. Babu Owino wacho niya,
make sure ni wuok university gi degree ariyo ka ng'eny adek. Mokwongo en degree ni mar somo, mar ariyo en dichuo kata dhako. Ok ariambo, babu wacho pile. Koro wach ni asire nikech kaka Valeria wacho ni kend ni dhi ketho somo ni. En ga mentality ni. Ginen ga mentality. Ang'e dwa ni somo mondo akony mamwa. Ok adhi allow mondo kend ni okethna koni. Another side, gimomiyo support kend ni, yado ni ng'at ma wadak go en just 5th year, anja 4th year, watimo same course. Gimano kadhi nyako puonja. Winjo. Koro, and like a tutor from me. A tutor. Valeria ipinga winje. Ndiye somo eke nikana kusema na Miriambo. Anta pingi jatelo. Awinji. Yes, anta pingi. Aya, ipinge rango iweche gi. Mar somo ni somo onge keni ka koso mala ketho sa. An kian ok anyal wacho ni en ketho sa nikech ji mang'eny be kendore e iye kanyo. En mana ni ji mang'eny makendore go bokwak. Koro Viola nowacho ni timo gima kare e sama kare. Koro ok ochuno ni nyaka kaka wane hera, ok ochuno ni nyaka wadag kamoro achiel ka wane e campus. Yes, ka wuoye mo insist, ng'at moheri adier, an ahero Nyasaye kendo wara. Mama wacho ni era rito, love is patient. Ken wuoye adier moheri, kik wawuondre ni koro weroru nudak kamoro achiel nikech koro utimo same course ni upuonjoru. Mano miriambo. E gimomiyo nitiere ga group discussions ma kuero like kudwa somo, nitiere group discussions, alafu MKU kuchocho be wan privileged, wan gi gik moko miluongo ni villas man gi wifi kendo nitiere air conditioning maber. E gimomiyo structures go ni kanyo mondo ubed kanyo mondo usom kanyo. Onge somo midhi someo. Mano somo mane? Mano somo mane? Penyo maduong' ane mo penyo. Mano somo mane? When is the right time? There is nothing like the right time. The right time depends with the individual. Yes. Okay, Vance. Ida medo eweche mag time kato ogu kata dire Vance. Okay. Tiyo samana chako wuone wacho ni ei keny mar Mogalko ka wan gi gik moko ariyo. Wan gi relationship mar okuodo gi dhiang' to kod wan gi mar ji share bills. Mar okuodo gi dhiang' chamiyo ka ng'ato donjo relationship gi wiye mag weche mag somo gi oko ne, yani then ng'ato cha be no biro nyako biro ka en kecho neno wuoyi manigi pesa ni. Wuoyi ni bodonjo relationship ma wiye wil gi somo, omadho soup maratari. Lakini kapo ni relationship ni utiyo go buongo kendo ng'eni number 1, the first priority motero university en somo. Udhi attend classes mabiro yudo ni ng'ato ka en japuonj to manyo japuonj wadgi. Ng'ato kapo ni en engineer, omanyo engineer wadgi. Nitie jomoko be ma kata cross courses. Kech ng'ato seche moko kane e high school nogombo ni mondo obed japuonj. Lakini ne kodhi otimo gichecha. Mogole puonj seche moko tere engineering. To engineering ka oneno madam moro matimo puonj okone nagombo ga puonj ni. What if kwa chako keny mar Mogalko ni? Ei keny mar Mogalko ni be gitime courtship. Nitie courtship nikech ka ji pok odonjo into marriage nyaka nitie courtship. Koro sama wuoyo ka wawachuru exactly gima timore. Ayero kamana. Awacha die. Tony Blair. Tony Blair kata na bili Evans mondo wawinja ne mathoth mantie ka. Iwacho kajo ni experience imanyo ka gima tiri school en somo itime yo machal nade, jomoko wacho ni right time ni en mane. Nikech nitie jowetegi ayeni kama Michelle iwuok nitie jowetegi mantie go class 8 class 12 form 4 kacha kidonjo malariany gine gisenyombo kata osenyuomgi gisetimo arus ipenjre anang'o miya lewo to pod antie malariany dong awinje maber kama oaye Tony Blair in kama intiere kaka iwinjo ote mapod medo donjo kar ka ji manya experience imanyang'o ji donjo gi gini nikech weche mag somo koso somo nya bedo kar ka ogu wacho ni en koyudo thuolo mar donjo odonjo kanyo nikech odwaro japuonj e ngimane odwaro japuonj e ngimane koro kata koyudo madam ma japuonj sawa. An gimomiyo nasiro wachno endo, ineno gimomiyo ok unyal bet pamoja for a very long time nikech usomo. Koro emomiyo nasiro wacho Galko nikech sami biro Friday ni to uspend maybe weekend kasto dok. Imiye time mar mondo miembo dhi concentrate ang'o e studies mage. Lakini gini based dependent on the objective maruma ungo samuchako keny gieki, these relationships gieki. It all depends on you kaka ng'ato. Ni intention mari en nang' at the end of the day. Koro it's a question mar morals magi as a person. Koro nikech samoro inokiteme does not mean ni ok onyal timre ne jomoko. Nikech nitiere successful examples ma wanyalo pick kuom kanyo.
Wange maber ni babu noyudo chiege kanye. A campus. We know very well the story man ngawa Kipchumba Murkomen. Koro magi are some of the examples ma wan watimo timo. Watemo luwo ka watimo gigi eki. Koro ntie experience ma you can get, ineno. Nikech onge kumoro ma kitieko after university ma koro is reserved ma koro idhi manyo ng'ama idhi kendo, ineno. Koro sama in e mbalariany ka, one of the main objectives mar mbalariany en social integration. Ibiro ka iro jomoa kuonde mopogre to you understand them. Sama you understand jogi, sama in ng'ati ka ni bende upimo to you understand ng'ato to learn something. Kiwuok ni to koro in gi experience tich yot. Wache yo makare nyakora mogo jang ngaduoga en poka winjo pach Viola kachel koda ka Evans e paro ni mar experience kod ng'eyo lony mopogore opogore ndiere mathoth mantie ka angaduo kendo amo keti achiel kachiel wang jowi kamoro mabeda ne kod ng'eyo nyakora mogo jong wakaw yweyo masanto ka wakaw yweyo ang wakoni kanyo ni gik matimore achiel kachiel ka gintiere Elgeyo Marakwet mano kama idhi bed kanyo ka iko kata nyasi no mano mar kopo mogik mar Kelvin Kiptum jang'wech marahuma mano wuoyo rekod mano mar kilomita 42 mano higa mokalo. Ringre osechopo kanyo kendo idhi ike dalane bang' nyasi makama mantiere Naiberi e kaunti ma Elgeyo Marakwet. Nyakora moge jwang jotelo mopogore opogore oyuoro nyasi machalo kamano kendo okinyi makawuono ang' wakaw yweyo matin ka wateri kacha mondo mi wadwa winjane kama nyasi osechope. Wakaw yweyo masani nyakora moge jong kwa wegi pichni go achiel kachiel mawuok Elgeyo Marakwet. Ka waduogo twak pod utedore karka. Ang' waduogo penje ni experience ni imanye nade jogo mano yuto e mbalariany gin gi paro mage achiel kachiel ka nyakora moge jwang kwaneno pichni jatend migawo ma ochung' ne weche mag tuke Ababu na Mwamba bende koro donjo kendo wuoth achiel kachiel ka ochomo kama okete ringre Kelvin Kiptum ero entie kanyo kachiel koda kapisas mawuok e migawo mag tuke entiere kar kanyo noseyuoro ik mar kocha mare mano ik e pinyno mar Rwanda mana juma mantie ka jotelo buora mantiere sirkal gi mantiere oko medo mana yuoro kar kanyo ka gigoyo oriti kachiel koda ka mos ka gichiwo ote magi mag kuyo mogik ne anyuola mar Kelvin Kiptum. Nyakora moge jwang gi okang' machalo kamano yuna mondo mi wakaw yweyo masani kang' waduogo kod mathoth ahinya kotenre kod twak mwan go sani medoro ote SMS line oyaw en 3-6-00 wantiere live e Facebook kod YouTube kik idhi mabor. Royal Mabati Super Brand Factory. Dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu goyo witado yudore duto. Yud offers ma wan godo sani. Chula tamalo 40, iyud mwandu molos sano, iywe mos ka irito mondo wakelni nono maonge chudo nyaka e dhot. Limbado ma Kisumu, Manjit House, apaya ma Accra Street, momanyore kod Paul Mboya Road. Gochnwa e 0722 63 83. Tuanze kulipa kadi sasa, na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Nakusote. Kain jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor. Non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Nonane ka yudo receipt mari e simbi. Kama sira ujuki kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Receipt mari kata digital receipt eneno mari ma ibiro golo. Kain wuon matatu dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Win big in seconds. Aviate ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587.
miyo makwedo paro ma ok kare, keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abawachonu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung' motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung' gadier, kata ka diera mochung' godo no boterelo. To gik mosiko timore e ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penje ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny kae manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana Ramogi TV. Aya nyakora moge juang machiegni en moro marani pod ikete kar kae chenro mar mbaka romo kama medo puonjore kendo wago mbaka kaka joka ng'ato. Kawuono chieng' tich abich wago mbaka gi rowere. Kawuono wagoye gi jogo mantiere mbalariany mopogore opogore gintiere kar ka. Mbalariany maonge ka nikech bor mar piny en Maseno kod Moi kod Rongo kod Tom Mboya. Iwacho ni githoth mantiere gwenge wa kocha. E Tom Mboya Labour College kaachiel kod Tom Mboya University man Homa Bay. Dong' mane ing'eyo man Kisumu Nyalenda. En Nyalenda koso Milimani. Kata kamano nyakora moge juang mantiere ka kendo antiere gi welo moda dhi nyime ka watwa kendo wago mbaka. Awacho ni kadhi e yweyo naduogo kod penjo mopogore opogore mantiere ka kaachiel kod ote ma omedo oronwa to wago mana mbaka e wi twak ma wadhigo nyime. Ng'eni mae tielo mabed ang'o kawo en tielo mogik wakawo nyaka gigo matimore e counties mopogore opogore kapod wan gi mak timore e county ma Elgeyo Marakwet kama wayudo thuolo watudre achiel kachiel kod jogo duto mantiere kacha e county ma wasi mar Elgeyo Marakwet. Jotelo nitie kaka nyakora moge juang mano ka warango gi gin jogo ma osechopo kanyo jotend sirkal ma bende waneno kar kanyo moko medo donjo ik en kopo mogik mar Kelvin Kiptum ma bende timore Elgeyo Marakwet. Nyakora moge juang ang' wawe matimore Elgeyo Marakwet ang' wakoni mathoth bende matimore kar ka to yiena mondo mi akale ote ma bende an go kar kae ang' asomgi asoma kar kae okang' wayud thuolo mar keto gi e yamo okang' waket gi e yamo kanyo to ang' asomgi achiel kachiel. Iwacho ni ote gi thoth ahinya mana kama gintiere ka. Ogawo bina koro wacho niya we amiyi gino maber. Keny Mogalko nitiere kitiyo kode maber. Okonyo zaidi mokalo to ahinya samogo. Seche moko be kidonjo era gi wi nono obedo gi malit zaidi. Jidere baba mago weche mantiere kar kanyo. Mano ka koro wantiere TWAK. Mano koro e topic masani ka ema koro wantiere. Ema waoro ote machalo kamagi mondo mi ang' wayudgi achiel kachiel. Mano ka wantiere kar ka mondo mi ang' wakoni pichni moko poni kanyo akaw mana break matin mar somo break ote mara ogawo bina mondo mi ang' wayud thuolo ang' wadog kocha koido ka oganda osechako wuoyo kata nyasi pod dhi mbele mondo mi ang' wayudi chenro mamoko mapod ntiere kar ka. Aya adhi nyime gi somo ote ni owacho ni jidere baba at break bende break ng'eny kanyo ahinya nyiri ma yuo en to kik item bedo godo e keny. En ang'o mikore go jogi Evans ero ote mari bodagi somre kendo koro kakalo kanyo ok ni awe odagi somre mana kama ontiere kare ka jam tawuoda wasi neno chenro kantiere wasi boda Jehads Usli wacho ni lony ema imanyo e gigi te. Evans MC wacho ni Valeria wechwako wiwa. Robin Mito Blair wan kod etwaka. Isaac Alande Ojwang wacho ni keny matimore mbalariany nigi berne gi rachne. Mokwongo ka nyako yudo jaherane ma onyalo dak godo kuom ndalo duto mar ngimane mano onge rachne. Kit relationship aina ni ok bed gi influence gi weche mag pesa kata mwandu. Mano mantiere kar kanyo wacho ni kata kamano wacho ni mar ariyo e kit keny ma ng'ama nyako donjo nikech odwaro mondo yud konyruok kuom wuoyi. Kamano is the intention, then definitely
mae nyako ma bang' tieko sombe ok obi dhi mbele gi jahera neno kata hera gino. Gima ne odwaro achieve kendo yudo, ma opogore gi joma chuo ma samoro ok ong'eyo intention mar nyakoni. Otene bor kanyo wacho ni mar adek en kano weche mag nyiri moko mamanyo sponsors. Weche sponsors na kamako Michelle bo miya paro mopogore mantiere kar ka ng'ena wamule kini mabiro waloso chenro mopogore bende Michelle mondo wadhi nyime ko twak machalo kama. Ote pod thoth kar ka ntiere ote gilala matin Viola kama no awe kacha kora duoga iri kanyo mondo mi an kona weche gi mag experience wacho ni right time itime right things kendo kaka gidwarore mana kama gintiere kar ka. Onyalo bedo ni an ketho sa weche mag keny Mogalko gi. En kethosa kumana neno ni en kethosa unya eroru to kudak kamoro achiel mano era mang'eyo ni era manyalo siko sani nitie gimilongo ni personal space nyaka wa identify personal space magwa ing'eni sani kwa dhi wadak ka ng'ato to ema ang' adhi atime gimarach kasetimo gimarach dong asechwanye kanye mwakethre tango chako gore ineno en kethosa Evans experience gi ketho sa imanyango ye ka degree adek midwaro gi koso degree ariyo kosi ka mana mano tere school chatia idhi tim gik moko. Okay, an kaka nyawacho depend gi kaka ikawo girini. Nitie jok moko ma serious, for example iyudo nyako be ma serious ma okoloki okuodo manyodhi ama wuoyo koloko nyako nikech chuobe wambe tinde seche moko wanyodho gi okuodo. Koro for example iyudo ng'at minyalo train go maber utrain kaka daken but mano ok mean ni koro after that unyalo karu maybe une training koro mano be onyalo bedo experience ni training mondo ing'e kaka gigi kaka piny chal but kikia kanyo ni ati koro wan wasetimo ang'o lakini uneno ka gini onge kuma dhiye tukasuru ni nyaka unyuomru anyuoma ni an ka wuok ta wuok gi degree adi ariyo ni rule mar comrade wacho ni kiwuok e university wuok gi degree adi ariyo ibiro wuok kanyo for example ni somo kaka universities man within Nairobi awacho ni mani town gi ibiro wuok kanyo isetieko last semester iwuok gi box nyaka wuok gi box udhi kanyo uonge pesa ang' ni dhi kanyo ogano ngaro gala gi dong wuok e school ka ng'ama siro sombu ka one school ka udatieko yiku mar ang'wen udadhi kanye dong mane makoro ok kama koro jinyuomore cha emomiyo en mar Ogalko ochalo day school itieko tia ipenja ni be en experience kosango ema wacho niya onyalo bedo experience kaka ikawe kaka un serious ka wuyi ni serious boy ni serious but kiko bed gimoro uneno koyomba samo yomba ni be en part of training kido ka chieng' makoro in serious yudo ka kenyni yumba koro ing'e kaka inyalo handle kenyni ma yumba adwa medo gimoro ewi gima Evans wacho no training part mar training no Evans na dier ne chon minewa gi dewa kane pok donje keny nitie training moro mane itimo negi mondo ji ong'e kata tedo to Evans nyiri matinde moko kia kata tedo nikech yudo ni ng'ato kaka nyuol e family moro ma gin gi jotich ng'ani kowuok odhi e boarding school kuma itedo ne to odhi ochiemo ng'ani kowuok obire campus ng'ani sama ne campus ochiemo e mess to ochiemo hotel ma oko kapo ni seche moko onge keny Mogalko ni ma kobiro tedo ne kijana to kijana ng'ise ni wuoni ng'eni to kochiek kata chapat ni taneno ka bagi matin kapo ni ok oyudo training no to kosetieko kanyo odhi yudo training kuro odhi wuok korka ochako bagni ni kodhi ka to kata nyoko kia ruwo ting'eni sama in gi jaherani ma uheroru to onyang'isi ni an ma mondo puonja ni kuoni tedo kama koro yudo experience ma kata kapo ni ng'ani ok obi kendo toka gitieko school to en gi training moro matin ni kara sega bedo mana ka wuok e school adhi alimo antina to antina nigi jatich e ot yore jikon gi okia nikech joma chuo yo ka tedo kae ok inyal yie mondo icham kuon manumu nyaka ang' ikwere kikwere koko neno kaka otrain koro a support wach mar training no ka be jogi yudo training erokamano en tiegruok manyo lony tinde chuo tedo koso ji moko inyalo mokia tedo inyalo puonje tedo erokamano wacho ni kata kanyo ok iluor tedo kama chielo dani walok tanga matin waranga ne ngeni penjo nitie ka ng'a som gi mathoth ahinya ma gimedo mana donjo ka debed ni pressure moko bende samoro wuok kuom jonyuol ma porono intiere kata tiwacho ni janyuol koni kanyo ni ero idhi e mbalariany kacha ok ata ni duog dala ka iyud nyara gweng
idhie kar tiegruok in TVET yud ng'ama nigi lony mari kacha kiyudo engineer kata mechanical engineer yude kacha kama iwuoke kar tiegruok kacha nyabedo ni jonyuol bende nyalo bedo kaka miyo bende chamo nyawinjo mana ka janyuol wuoyo iwinjo kowacho ni owuod ng'ane bende ne ni Kenyatta embo duoko ka gi nyadendi moro bende ma japuonj sani tinde gidak maber dibende mano bende gima jok moko rango ka gintiere oko kata giwacho ni ero kinde ochopo ada dok dala to kada disappoint jonyuol ada yudo ng'ama somo kaka an ok ada dok piny akaw ng'ama chielo to kanyo bende chuobe oluoro nyiri mosomo ponono be ginya wacho ni ero ok ada kaw ng'ama somo go ada kaw ng'ama ni oko emomiyo ok adonjo e keny Mogalko sani kia gimomiyo mano e gima wacha experience adonjo na Evans marach tak mana mokonwa ka oseteme an kumi Michelle anya wacho ni gino be support nitie nerana moro ma mos kineno ma wacho nitie oneno chenro kiny makawuono koro nerana nyisaga niya ni kayudo ni ngija bodaboda moro bro chwanyre koro ineno ka embo temo sani ne ine university tigiwi koro manen like en a reason nitie jonyuol moko konse enga ni joma chuo hingsi ni dogno gi madam miyo mama madam ching mane koro pressure no imbe dhiri ni nyakimanye ng'ato koni the moment me idhi tero ne ng'ato mama uma kia tedo stress koro nyakitemi dak kode matin ong'e tedo kokiterne mama u to mama ok bi penjo ni idhi somo magitimo side koro ano page mama udwa ni omne nyako idhi kwalo nyako no kanye idhi kwanye kanye somo bi nyakisom lakini gimbe gimi pressure ni ne oda madam idhi gole kanye okani kwany reja okoka yakikwany ng'ato e school Valerie nyako chogo iwinjo sani ka iwuok kanyo ka idhi oko tipenji kanyo ni imbe iduogi ng'ato koso joma nyiri onge pressure machalo mana kaka wacho no gima wacho no en adier nitiere pressure but pressure ni kata ka nitie ing'eni kata kidwa puonjo ng'ato tedo kaka nyamera wacho ni tedo ni ok inyal puonjo ng'ato kobiro limi ochuno ni nyaki daga kode kinyalo puonji olimi dongo tero mana lunch kende kolimi yes kolimi limbe nitie an ok an against limbe ji nyalo limore nikech gin jok moherore e stage wani wafil ni kiero ng'ato nego bed ni in kode seche moko gima chalo kamano koro limbe to ber kendo pressure to nitiere kendo inyalo yudo ni mana kaka wacho no ng'ato nyisi ni sa osechopo iseyudo ng'ato koso bet nang'o koro pressure nitie koro luwore gi kaka handle pressure no but pressure ok onego bed ni mi thuolo moro ni koro ikaw wuod ng'ato moro idak godo kata ikaw nyar ng'ato moro idak go puonjruok nyalo bet but puonjruok ni nyalo bet e limbe mano pacha Cleophas nya Kisumu Kasaga arwaki TWAK kendo kapok abiro e Tony Blair gino minyalo medo kar kaluwore kod pressure maponono wayudo kawuok kuom anyuola wede kod osiepe nikech inyapok ichako dak gi ng'ato nikech neno ka ng'ama chielo bino dak gi nyawadgi to penjo maduto ang' wapenju kar kae ka waduogo bang' Viola en ni bende usewinjo cases mag jok ma utieko mbalariany ka gin e keny Mogalko gi to gidak gi maber kendo gimor bang'e mana waduogo koro kuparo manyura example go ka unyalo yudo gi to gima bene kikuti koda kaka example owadhi nyime to weche mag experience kachiel koda ka pressure ka mag jonyuol kata mag osiepe mineno ma jok moko donjo e keny maka magi tok giko ne Avivi sirkal maminwa nonyiso wan kaka nyithinde manyiri unyiri ma jobeche tatero u school it means ni en gi expectation mano expectation aga kuom parents almost parents wad jote ere kaka dang mama u ama baba uteri e school kasto tiduogo gi ng'at ma is below you expectation mar geni ka giteri e school this home kise somo kaste ka kidu iyudi ng'ato kise tieko somo mano expectation ma kuom parents ga mano gima ng'eyo bende gigeni keny Mogalko gintie kuom ranyisi Avivi sirkal ong'eyo ni gigi timore mbalariany ma jekwa weche gi ong'e maler kendo nyisowaga ni gigi ang'e ni timre ma kata un seche moko usechako timo gigi tan gima danyiso ni rituru the right time mondo yud jok makare jok mo ka wakasre ka wadhi piyo sipidi
kaka wadhi bukre wayudo jok mok kare to lakini nitie taking your time and then you pray for the right person mane koro ema ibro yude ng'at makare makoro unyadhi move godo mbele. Tony Blair, yes. Ka in gi janyuol machalo Kisumo Kasagam, mano mama Viola, ka intiere kode kan owinja ni wuoda odonje gini kendo wuoda nigi nyakware to pod ni ike mar ariyo ike mar adek e sikul ochal nade pressure mantiega kar ka mokwongo kuom jogo maneno ka gigi timore sikul to koro gigombo timo ne ng'ane notimo kama to tieko ike mar ang'wen gi jahera ne giwuok kuma sikul paro ma kama bende wone donjo ne jok moko mane iki mokwongo gidonje sikul gino ka gigi timore kendo gidhi kodi mana ka nyaka gitieki pressure non tie but awacho ga bende ni janyuol ka janyuol ong'e nyathine koro anagwero kama ni ke jonyuol ga ong'e koro gi trust gige gima nyalo timo gima ok anyal timo ang'o mok anyal timo koro pressure no is in as much as entiere be it all depends on you mana kana wacho seche kaeki pressure no ntiere lakini awacho ga pile ni joma ok dwa donje keny gi eki ama joma ok dwa cohabit nitie moko be moluoro responsibility nitie wan gi ji moluoro commitment ineno koro dano bed free samo obedo free koro ohanya ineno otimo sampling kagi kaya cha to yudo kama be nigi side effects machielo koro nitie sense of responsibility moro be ma cohabiting ni instill ga in ng'ato ineno koro at the end of the day parent ka parent nigi expectation but abe am striving atem matek ka aluar expectations magieko ineno koro kinge maber ni jonyuol nigi expectations machal kama ka en wach somo asebedo ka wasomo since nursery wasomo primary wasomo secondary okinya wacho ni koro university ma koro ibiro some you have been learning all along ineno koro in gi mbalariany same koro ibire in ng'ama rieko ne ni you are able in your right senses mar mondo ming'e ni keny ni endi am wasting time keny machielo machal kama oh this cohabiting ok waste ne ng'ama chielo time ni ineno koro ana I really support to it's all about values amua ni mai gima datimo stick to it joma ng'eny maonge kenye ma yudo ka Nairobi kaendi are Friday Saturday Sunday gin joma ni aluta ineno and kundo ema gidhi gitime timbe moko magalagala koro anyalo support nikech sama ng'ama cohabit cha en koro concentrate on gimoro achiel ineno ma koro goketh sane ok en gejin gik moko kaka kong'o gi crime ang'ogo ego koro that is one aspect momiya support iro kama na nyingine anga duogo mondo asom ote mantiere kar kae to kata kamano bedo useneno jogo ma odonje keny Mogalko gi mowuok oko munyalo wacho ni oyo ma to nobayo ma to oyo mana ka dipo ni ntiere ponono bende ung'egi kik uluong nyingi nikech ponono ginyalo winjo marach ni mar gin obayo kata kamano ka gintiere mana mapio iye kati tamori general oguk be jok ma kama gise neno e ngimani gichako iki mokwongo kata higa mane ma gitieko ma giwuok oko kendo gidak e ngima maber yes aseneno gin jok moko mabende nyalo wacho ni ka be anyate mondo abed kata gin kamano aya Michelle mang'eny miseneno iye kama pod nyalo luwo timbegi ma kama kendo gin nyaka inspiration wedena Valeria Nitie maseneno mosewak ang'iti gi microphone nitie maseneno mosewak kendo maber kendo dhi mbele maber kendo again nitie maseneno mosekethore zaidi timore podi mbalaren ka timore Evans apani maseneno maber mochopo kuma koro at least giluongo ne minot gi wuonot to be nitie maseneno mano obanyong immediately ji graduate obanyong abe aseneno mosewak gi mapok owak lakini at most ma ok owak moko wake miseneno mang'eny magolo chunyi ponono be isetem pokatem to kineno kama podi makethore magogo chuny mama neno chen onena Blair anaseneno mang'eny mowak lakini mapok owak ka be nitie certain things maselan kuomgi kore mane akang'eyo ero kamano ahinya nitiere ote madonjo ka from Dinda Okanya ada somo ote ikang'o yudo ma omulo chunyi kida wuoyo chaka wuoyo kanyango mi microphone mari chak mana dhi nyime Dinda Okanya wacho kane Valeria Nyarkochogo no wiye ler sana. She is a very young promising soul. Her parents and guardians must be very proud of her. Weche hera mag mbalariany tinde
omiyo jogi wuok e mbalariany gi wigi nono. Aya, nyakora moge jongo dano tudre yore simu achiel kachiel kod jafwambo wadwa mantiere e kaunti ma Elgeyo Marakwet. Wantiere kanyo kod Mike Keny, jafwambo wa mag Royal Media Services kae ka okelonwa weche mag tuke. Osebedo kata koluwo ng'wech ahinya mano mara Kiptum kata ka nitiere kacha e pinje go mag Amerika kano ringo ng'wech mare mano wuogo rekod bende mano ma Chicago City Marathon. Wadani mondo mi wawuo kode wawinje achiel kachiel ni gin gik mage matimore nyaka sani. Mano ka gintiere kanyo e kaunti ma Elgeyo Marakwet kama itime kopo mogik mar Kelvin Kiptum, mano kama gintiere kar kanyo. Ang'eni ote pod thoth ang' aduoga som gi mar Valera ne mokwongo donje, kata kamano ang'eni nitie mar Viola gi jogi te man Kasagam Kisumu, mag Jonyalenda, mag General Oguk, Korg Evans bende gin kachiel koda ka Tony Blair kod Michelle Valera bende jogi te kama gintiere Kochogo gimbe giwinjo chenro. Wantiere kar kae kod tura kod Mike Keny. Mike, oyawre ka intiere kaunti ma Elgeyo Marakwet machiegni Ramogi TV. Lerona nyaka sani gik mage matimore e iko mar Kelvin Kiptum. Mike Keny, ka inyalo winjo inyalo mana miyo wane ler gigo matimore nyaka sani e iko mar Kelvin Kiptum. Wawinjo achiel kachiel sani intiere chenro mar mbakoro. Aya, watemo manye achiel kachiel ang'o yude kendo ang'o konwa ne gik mage matimore kanyo achiel kachiel. Nyokora mogo jogo neno jotelo mantiere kanyo ka picha no wayude makare. Jackson Tway, jakom mar Athletics Kenya, kachiel koda ka ogai mar World Athletics mano Sebastian Coe, mabende ni kanyo kod jatend migawo mochung' ne weche mag tuke pacho ka Babu na Mwamba bende koro gintiere kar kanyo. Nyaka rang kom mibete nyakora mogo jwang kombe go sendikte. Koro kidhi kar kanyo kata mowacho ni kibete kom ma ok mari obo bedo wich kuot ahinya kibiro koni ni chung' mali dhi bede kom machien ka wuon nyasi koro sechopo kendo isiemo ni mae kombi. Iwacho ni mage jotelo welo madongo madhi bedo e nyasi ni mar iko mar Kelvin Kiptum. Gisebedo kar kanyo gin jong'wech nyakora mogo jwang mano ringo kinde machon kendo moko bende maringo sani. Nwano kata Faith Kipegone achiel kuom jong'wech mano yuoro e nyasi odiochieng' manyoro. Kawuono bende wageno gidhi bedo karka jong'wech turi mathoth ahinya madhi yuoro e nyasi machalo kamae achiel kachiel. Pichni go ang'ena wayudogi kendo kang' wadhi nyime jotend siasa bende waneno kar kanyo. Mobedo kar kanyo no nyalo bedo en jalup speaker mar od bura mamalo Gladys Sholei mabende achiel kuom jotelo moseyuoro kar kanyo achiel kachiel. Ang'ena wane moko ka wayudogi ang' wakoni ni gin jok mage ma oseyuoro karka. Welo irwako isimu ni kombi tibet ing'iyo ka nyingi mondik kanyo. Koko ndik nyingi tibet e kom machielo mana kama gintiere kar kanyo. Kigeno jatend piny Kenya kochopo kanyo adieri bende ang' wane chenro mopogore opogore mantiere kar kanyo. Mae kinde ma bende jirade wacho ni osiepe rado machon osiepe machon bende rado kar ka to penjo wadgi ni long time. To ikone kanyo bende ni wan manatie ni isebedo tilal kure. Giromo mane liete samoro nyakora moge jwang ma achiel kuom gi makelo jok moko kamoro achiel jogo mane pok obedo machiegni koda ma en president mar World Athletics Sebastian Coe kachiel koda ka telo mar Athletics Kenya mabende na yudo liel machalo kamae nyakora moge jwang. Koro dong wanyalo kalo e ote mantiere kae kato bang'e ka wayudo Mike Keny wabiro dok ane Elgeyo Marakwet. Dong Bob aya koro ang' waduoga kaka ote achasi chako somogi agidonjo achiel kachiel mano ote madonjo Oyunga Steve mano koro ka waduoge TWAK kar ka owacho ka ni experience ema mata kaendi jatelo onge gimoro makeno mantiere kar ka. Aya Oduor Veronica, good morning Cleo, today I'm learning a lot. Awinjo mana TWAK kan Mombasa, erokamano ahinya. Tony Wailer, nyombo ma Mogalko e kuonde tiegruok ber mana ka un jok ma wigi tiyo maber te. Loyalty kachiel koda ka discipline owinjo bed malo zaidi. Erokamano ahinya. Ote mamoko madonjo kar ka Julius Otieno, weche keny to pek
to pek ba, lakini ji onondre ane matut kapok gichako keny. Chuo wacho ni ero wacho ni chuo to wede duto aol. Paul Owalo wacho ni an Bishop Paul Owalo aneno nyara Miriam kapuonjo jopiny gimed mana miyo rowere puonj e yo makare. Aya, mano wantiere kar kanyo achiel kachiel. Wadani koro mi ikona ne waseyudo Mike Okinyi koro ang' lernwa achiel kachiel e Ramogi TV ka wantiere chenro mar Mbako Roma. Ang'o matimore nyaka sani e ik Kevin Kiptum jang'wech mar auma mano wito ngimane kendo koro kawuono en e kopo mare mogik. Mike. Mucha missing kibet chamanen nyon mining neuno ngojoba nemie kutoretok waja Mungu awasaidie awe pamoja nanyi na Mungu awasimama katika jambo hili na hata baada ya ndugu wetu kutuacha waja Mungu kwa kweli awe pamoja na kila mmoja wetu. Tunasema pole kwa niaba ya diocese yetu ya Eldoret ambaye wengi wetu tumekuja kwa ajili ya mtumishi wetu huyu. Kuna members wa synod ambao kwa pamoja nasi. Matimore County ma Elgeyo Marakwet, oganda osechopo kar kanyo, jotelo bende yuoro. Koro sano da tudra negi jafwambo wadwa kendo wato mana manyo kora Ramogi jwang' gigi olos gi lwet dhano mago moting'o simbe kachiel koda gik mamoko inyalo goto samoro ok winjre ka wantiere kar ka wago simu kendo watudre kode yor simu sani Mike Okinyi mano ka entiere kar kanyo obedo matek nyako Ramogi jwang' tudre kode kaluwore kod weche mok nyal geng' yeno mondo waduog e studio ka wadhi nyime kod ote mana somo kar kanyo kod Ramogi jwang' Elgeyo Marakwet wabro koni mathoth kata tok chenro mar Mbaka Romo ang' wakonie mano kama wantiere kod gi kanyo achiel kachiel. Aya, ndiye ng'ama chielo moro no ote ka owacho ni Mala Kisama oindi Cleophas aero reasoning mara witi Valeria kod Adhiambo owacho ni gin machua rational focused ayie kod gi thumbs up. Deno Dosh wacho ni jatelo ayie kod gi kendo. Aya, jogi nitie gi ote magi magini gidauro karka to gida wacho kata kamano ang'ami Valeria thuolo bang'e ka ng'atieko mondo ang' okon gie gima gida winjo. Tony Weyler wacho ni peers be nigi impact maduong' sana e wechegi ma opogore mag keny ma Mogalko e kuonde tiegruok magwagi. But gima ng'eyo Cleophas en niya, getting into this trap is all about decision to obedo after passing and experiencing some situations. Magi weche mantie kar kanyo kod Ramogi jwang'. Into kama intiere nene nade medoro otego ka duogo ka waduogo e tielo mogik ang'ena ng'a duogo ka yudo wach mogik mag wende man go ka wamedo twak ka wadhi nyime gi ote ma pod umedo somo ka wasomo gi kata ka wadhi e yweyo wakaw yweyo kik dhi mabor. Ramogi FM kelo ni romo maduong' mar duoko lwedo mong'ere kaka CSR e kaunti ma Siaya. Chengeso tarik 24 dwe mar ariyo higani endi wagoyo tach alap ma KMTC Siaya kama bende wahaw mar nyiso hera ne nyithindo maloyo 650 mawuok e kuonde rito nyithindo 17 mayudore kaunti ma Siaya e bwo thoro marwa mar Leave Footprints of Love Wherever You Go. Chop chon inegi wang'i kiwinjo mor gi ngolo mag gospel, miende, tuke makelo mor kanyakla koda puonjo mathoth gi nyithindo bende biro bedo. Jolendo magwa kaka VOJ, Winnie Nyakapunja, Min Jackie kod mamoko biro bedo kanyo live. Kik idong' chien, parni inyalo bedo achiel kuom jogo eko masiro chenro nendi kokalo e golo chiwo mag lewni, chiemo kata gima Nyasaye nyalo gwedhi godo mondo wakel buonjo e lenda wang' nyithindogi. Warwakou duto.
kupata wimbo huu kama sikiza treni yako, tafadhali bonyeza star 811 star 346 hash. Kumbuka sikiza ni Citizen, ni nyumbani kwa wasanii wote. Obed pau siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabibet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni can do so much. Wuo gi ng'ama nyalo wuoyogo man network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo, kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te, nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Nyagwara moge jwang machiegni en moro marani pod ikete kar ka oduogo chielo mogik mar chenro mar mbaka romo kwago mbaka kendo ada twak ka wawinjo paro mopogore opogore mane kidieny montie sani pod omedo mana go mbaka kwa penjo ni Keny Mogalko e kuonde tiegruok ni to en ganade, en gimoro ma oganda moko chake to rite tek mana kama wantiere kar kanyo koro mogo jona somo ote mathoth ahinya mana kama gintiere kar ka mede gi mar ka chienge oware ni macho ni amor kuom twak ma kawuono. Keny Mogalko duoko atamalo mar chode mbalariany piny kata kuonde tiegruok. E yo machielo, rachne en ni Keny Mogalko miyo joma tindo madonjo e keny wito ngimagi. Mae timore nikech ok gikaw thuolo mar ng'eruok kata mar yango kit joma gidonjo godo e keny. Ka chwanyruok owuok to okang'. Iwacho kanyo ni ka chwanyruok owuok to okang' magikaw kaluwore gi alwora magintiere en wito ngima jowetegi. Omiyo joma tindo okaw okang' mar somo kata mar somo ngima osiepegi. Mosna wadwa ma Evans kanyo kantiere e chenro. Aya, machielo Ochieng' Yo wacho na njegni 20 ta yudo nyako madwaro mondo akende koro atim ang'o jothurwa. Nyako no ja 19. Aya, en 20 to nyako ja 19 gite gin over 18 gin gi ID gitim nade. Paro thoth ahinya mantiere kar ka. To gima nyaka wapuonjre apuonja sani kendo bende wang'e kata kudonje keny makama ung'e gima society dwaro, gima society oyie, gima chike mag skul oyie kata ma chike mag skul odagi, to pod wadhi mbele kendo gik makamagi pod timore. Kendo mane kama wantiere kar ka. Tony Blair adana luonge twak ka kendo mondo mi lernwa gik makamagi ji donjo ka ong'eyo gik magikadhe kata chike mantiere mag jonyuol mpogoro opogore kanyo janyuol viola ok deyie gima kamano mondo timre. Gik makamagi ka timore to chike gi bende ong'e. Kido kod timbewa ong'e gima yango keny wuon en ang'o. Luo kitwa gi timbewa kata kuonde mamoko nyaka idhi e kanisa, jomoko nyaka iter dhok, moko nyaka idhi e Attorney General, gigi duto ok timre en mana Keny Mogalko. Ng'ato ni mana ka okalo owuok odhi koni, ng'ato George Batio konani moko kuom gibira bira en gi ode to biro limo nyathi sikul ka gidak mana matin ka to bang'e odok e ode. Olal mana matin odhi mana trip moro mar tich. Gima nyalo wacho ni mana kana wacho kane wachako. Sama idonje keny ni endi maybe ntiere objective ma in godo onge. Koro ka in objective ng'eni at the end of the day mar keny ni adani mondo ayud ng'at manyalo kendo. Ineno. Kapo ni ono ok iyudo heartbreak, mano be is part of learning. Ineno. Idhi bedo gi more experience ni bwana kare gi onego be ni timo kamae. Samoro ntiere kenyo kanyalo wacho ni ntiere chike moko ma maybe luwo. Ineno. But mana kana wacho ni luwore gi relationship mari be gi janyuol. Tie jomoko mar very close gi jonyuol gi. Koro you find that inyalo kata share gi janyuol ni ato an gi ng'ama kama nitie ka samoro wajatim kamae and they are able to advise. Ineno. Lakini nitie jonyuol moko ma yani gina pino ma kata ko winja wachno endo. Koro that is why some comrades moko choose ni they keep it gi pande. Ineno. Koro an gi kaka nyalo wacho ni kenyo ken gima rach especially cohabiting no endo kotime in the right way. But dwarore sana ni mondo jonyuol be obed part of that equation.
ineno kasto be ubed jok moko ma responsible to reason bende u exchange idea sama une kencha ka u ka abit ka ndia kunyalo kata mana wilo paro ni to wanyalo yudo development kata maendeleo wa matin wanyalo chako nango ineno koro emomiyo ana wacho ni kenyo gima rach kotime yo maber ineno mane madach chero kama na inya ndio tema donje SMS waria de kauchel nono wacho ni elo Cleo an Abraham we uru jo mbalarianyo nyomre nikech chuo to tin nyiri ng'eny koro dipo ka oleo kata oleo dalau makata ng'ama nyalo dwari onge anyuola bero donjo karka Michelle ayud wach mari kotenore kod weche gi mag ng'eyo chike tok lugi en mana ni wacho ni nyaka ji exist kata nyaka gi coexist mondo mi chike gi bende nitie oganda ong'egi jok madonjo e keny gi donge ni skul to koyie gima chalo kama koro ok gitime hostel giwuok oko ka gik ma kama gidhi nyime to chike gi bende ong'e bende paro nitie jopuonjre mamoko ma kata poro nokawo yud kata sombgi nyalo rumo e weche mag keny Mogalko ka gintiere mbalariany nitie madonjo sani first years moko sani neno chenro kiny ma kawuono pok gidhi nitie moko man KM moko nani gineno chenro jokeyo kapok gidhi chenro mokwongo skul to ok yiene wachni koro mimi idoga ni ji odhi oko nyakono dak hostel wuok odhir boyfriend oko koro kaka Blair hapa ni Blair to summarize everything gini en ga ni kidonjo gi self discipline ni mama wacho ga ni make education a vocation not a vacation koro in as much as that donjo kendi ni angeni somo bentie koro en self discipline kaka koro Valeria nacho ni samoro nyaka etho somb ngato wada pinga mama kendo Mogalko keth somb ngato lakini en gima very important en a stage ma kokikadhe ta hakia tuka vela wacho ni tek aya nyocha na wacho ni Kiptumo to kenja 24 years engin thindario sani an 20 ka to sa entawenga at least mano wisdom yes wacho ni mano wisdom agenda dayudo pacha Evans ka utenore koda ote madonjo ka bende ng'ato wacho ka ni mapema ndio best Cleo experience is something to learn from people mabende osebedo katimo gino kane pok ichako wacho ni and therefore relationships in university I think it's good but mana ka ji ariyo ma odonjo iye kanyo kong'eyo gima gidwaro ma Evans Odoyo kawuok Mbita Homa Bay County mane wach mantiere kar kanyo iyere gi wach ma Evans oro kae mane msini ayiego 100% luwore ni for example gima se wacho cha udhi e relationship idwa chako keny Mogalko ni naluonge ni training sama ine mbalariany koro adhi ng'eyo gima dwaro ibi dhi ng'eyo gima dwaro idhi ng'eyo gima dwaro apani mane gima kane ma point manego chakre kapok era mar Ogalko ni ochakore ng'e ni dwaro ang'o amba ng'e na dwaro ang'o to kudhi ni unudhi e era no yudoru kumudhi chieme to ting'oru 1 minute ni sekawo namba to 1 minute ni sedhi to ni 1 minute pok ing'e ng'ato mane koro kuma kelo shida cha but kung'eri maber mukawo time ming'e ng'ani mana at least mano koro miluongo ni at least koro ing'eri ne training to gimoro ni ati ng'ato dhi ni ati gino ber ni ati group discussion for example ng'ano timo medicine to ng'ano timo education ere gima gi discuss dark kana gida tedo Valeria ang'eni kinde mabiro kae picha meno kanyo kora moge jwang tie jatelo meri to kanyo mondo mi odonji achiel kachiel kanyo Elgeyo Marakwet kanyo chopo kar kanyo ino ka jotelo osechanore kanyo yo makare an wayud thuolo mar dhi kocha koro na chugi thuolo ni mondo mi kanyo watieko mana gi wechwe mogik bang' ka sewinjo kowuok kuom Valeria General Oguka achiel koda ka Viola kato bang'e an wachako wechwe mogik bang'e kanyo watieko chenro mondo mi an wadhi achiel kachiel nyaka Elgeyo Marakwet sani kantiere kar ka Valeria ntiere paro mopogore opogore mantiere kar ka to kata kamano ang'eni ka in gimoro mang'ida medo ang'e medi to ntiere jal maloso kar ka wacho ni an bi anowil gi nyinga ma loyo Kevin pod ane wach ni pod awacho ni ok wakwer ni mondo ji kik herre mbalariany lakini kenye ma pod wadagi ma pod ntiere kar ka an kian ayie gi ng'at moro message no kata an ok akwer hera mantiere mbalariany hera ber nikech kanyo e kumi yude ng'ato ma nyalo kendi mbele kata minyalo kendo rigo mbele en ma an wach dak kanyakla ni ema an akwero
eri uweru to uyud time ng'ato ka ng'ato bed gi gimoro ni safe space. Safe space mi idongori kaka in. Awach ntiere gik moko ma kata kudwa build kanyakla. Ok ochuno ni nyaka udag kanyakla ni koro udak e ot achiel, uchulo rent achiel eka gigi wak. But koro unyalo dak kuonde mopogore opogore and then udhi kamoro achiel, but era to ber. Erokamano. Iwacho ni hera ni bende gima Nyasaye noweno nyaka Ramogi jwang'. Hera en gimoro malich. Be omiyo kata chwarne ni kode kendo ginyuolore. To king'iyo kit dhano, samoro to tek kabisa, mana kaka misuko luong ni peace. Dipenjre ni gigi duto ka hera ni gima Nyasaye nochiwo. Iwacho ni kata Adam gi Hawa bende ne mana kode. To hera ni king'iyo kit dhano, otek moro kuom machielo, kirango machielo bende bedo badeta mipimo samoro General Oguk achopo iri ka nikech dakika 50 kachielo osekalo, no dakika 4 tatieko. Koro achako kodi gimi da wacho gi wach mari mogik. To ka watieko ka ngaduogo ka an atieko gi Valeria Michelle kachielo koda kawelo ma pod antiere ko karka. Okay, mokwongo yawacho ni nitie first years mang'iyowa ka. Wach manya nyiso first years wi weche mag Keny Mogalko gi. First year idonje mbalariany, gima nya wacho ni bed spectator. Be a spectator yons. Ng'i kaka gik moko timre mbalariany. Onge hera manige first year. Onge. Maka gin ga wuondruok. Onge hera manie second year. Kanyo kor kichako ng'e ni ji herrega. Hera moro nya chakre third year kanyo mana matin. Lakini first year udhi class uduogo mana kuna. Koro ng'iuru kaka jo elders time. Giwach mari mogik koro kwa tieko. Okay. Maybe ewi topic ni kanya wacho ni ka ji donje keny ji mondo tigo buongo gi ng'iuru ni ang'o at long last ang'o mwadwa timo be ng'at man go ni en okuodo kuom mane dhiang' koso at the same time then pressure maybe loch mogik ewi pressure mwa wacho pressure nya wuok from parents or pressure nya wuok from background janyuol ok nya chuni ni wadwaro ng'ato lakini minya ng'eyo ni to wuoyi mana yudo ni nitie kaka onya konya kech many times ma ok ariambo Cleopas ibro do ni wuoyi kodonjo ga keny gi nyako en mokwongo ga loko situation mar kor gi nyako many times koro seche moko sama jogi odonje keny nyako oneno pressure mawuok lakini pok onyise oneno pressure mawuok from dala en gi nyithinde mondo bino puonja to wuoyi ni oseyie ni anya konyi to some point mano keny manyalo dhi ma kony dala. Yes. Erokamano ahinya. Ang'eni ang'wa dhi nyime kod weche mogik. Michelle. Miwa wach mogik mari koro kwa tieko. Mokwongo nyacho ni use convince amba dhi temo. Hai. Nyakwara Ramogi jwang' ma en paro ma ng'ata achiel kende mowacho. Ok en paro mar Ramogi TV. Ne okwakonu mondo mi uchaki kata utieki kata kamano Michelle osewacho. Miye iwach mari mogik koro. Awinjo ka Blair giro wuoyo gise convince nyaka tem koro ma mwang'e ni neno mai lakini an fourth year tieko school. Koro anya wacho tieko ni kidonje gini tigi pachi tinge gimi dwaro. To kaka Valeria ne wacho ni unya puonjru ulimru. Anya biro limi 3 months. Mano semester chiel. Da biro limi podi. Mane Keny Mogalko. Exactly. Erokamano ahinya kuom ote mari. Ang'ena dedo wach mogik kuom Viola. In koro kitieke kidamuso jo Kisumo Kasagambe sawa. Mos mano koni ni kanyo wach mari mogik. Okay. Mokwongo adona aor mos ne minwa na wacho ni en avivi sirikal manyale go kakan gi babwa maja Kasagam mano ajusi Justin Odhiambo gi nyimine ga Faith kantie Sweden Diana kantie Nairobi kae gi wetega manie school airo gi sana gine chunya to gik mane minwa no puonja ema keto monda tim moloyo monda dhi atim gik ma jomoko timo kamano. Gero gimene giluwo chenro kano kitiyo gi thuolo mari maber mar oro ote do ng'eno koro kimoso ng'ato kata dala kata ng'ata achiel joko chogo pod nigi chance ang' duogo ir Valeria mondo ayud wach mari mogik. Aya kaka Evans. Okay, akaw time ni mar wacho nini wach na mogik ni ati kikidonji ni ng'ato donji ni ng'e gimidhi manyo kanyo. Koro kawe mano we ater mos ne Timo Kuz mane University of Nairobi kendo ater mos ne Kasipul Student Association man Kasipul gi mama na Nyakokal to gi baba na Japak Jojo Otieno gi osiepe kate manena amor wan pamoja jok madwa pod discussion pod dhi mbele Evans Generali
e Facebook. Erokamano ahinya. Nitiere ote kachiel koda ka wach mogik mari ma jawacho Tony Blair sani kata ka en ote nang'eni jokoni te be nang chakno mos mari koro gitieko. Mokwongo ada wacho ni weche keny mokwongo ahinya waket wach Nyasaye mbele obed ni en ema otayowa, kasto mar ariyo bende luor gi hera ok gik maricho. Koro keny wabed abeda joma responsible to committed to wabed loyal ok gin gik maricho kwa beting ok rach. Kasto mogik da ormos ne comrades te ma tuk, alafu bende gi menwa kumoro amora ma entiere Kisumu, alafu bende gi owadwa mantiere Maseno. Koro ago erokamano ne joma nokawacho kuma an awuod Migori Suna East god Jope Ward but adongo Kisumu, koro Kondele be dala. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Ng'e chenro mopogore opogore mag onagi mag joluo kama gintiere ma mbalariany ma mopogore opogore ruok mathoth bende untiere kanyo. Chenro ma untiere godo nyabedo mane sani mana kotieko e bwo nyiriri 30. Koro kiny ma en tarik 24 wan gi romo ma wabago ne onagi students kumoro amora ma gintie man Nairobi sana sana. Obro timre Professional Center kiny are saa 7 nyaka saa 12. Professional Center ni along Parliament Road kachacha. Koro kiny ng'ata ma dabiro git ne gigocho ne wasegolo poster mo share details. Koro waromuru kiny endo saa 7. Erokamano ahinya. Wach mari mogik bedo mane? Wachna mogik e kend ma Mogalko ni en ni in kaka ng'ato idwaro nang'o. Ok wanyal fosi mondo iwe to bok wanyal fosi mondo itim. Koro in mi decide to koro kuse decide obed dak moro mukonyorue mok ni ka ng'ato ok dhi class to in ilinga linga nikech koro mi company. To mogik auromos ne team nyar mwalimu mantie MKU kocha onagi football team mano team motegno kendo team mago ji sipwap. Koro aoromos ne team nano be kendo aoromos ne jodala jo Nyando constituency jokochogo nikech anya kochogo modak Kakmie kachiel gi jo Kakmie gi osiepe ga duto. To kana share poster jo Maseno ywak sana ni gin dak luongi gi gik machalo kama. Koro mano mi aoromos ne president mama Maseno kuro kod osiepna moro ni Nicole. Erouru kamano. Jo Maseno go imigi imia namba gi kaeto obwa mangi gibende gibi e Nairobi bende gin Maseno giywak ni gin e university mantiere Equator to ok dwa luoki gi Nairobi. Wabo manyo chenro antiere idamos joka nikech watieko sa oserumo guk. Akawo thuolo ni mondo mi aor mos ne mamana gi babana kanie dala mar Seme Kang'enda kanyo ne osiepena duto te mani Nyalenda bi Dunga Mwalo kanyo to kod team General Oguk, team Oguk Rescue Team. Then at the same time arwako joluo event ma wan go kiny mag yawuot oganda ma joluo kendo agone erokamano waluongo ute Cleopas kiena mana matin ntie yawuot luo moko ma ose miwa support kendo wadhi go mbele. Adwa mana fwayo negi kumoting'o team Sami 001 gi team Bob CEO. Erokamano. Waboduo ino ka jatend piny Kenya donjo kanya nyaso nego bedni watieko. Dong Michelle koro kanya ma wabulongi kendo kosida orote mana pio anasetieko ka. Waorote mapio pio. Aorote ne mama Gila Judith gi dawa Nyajon gi jite team Mama County. Erokamano kora moga juang mane makelo ai giko mar chenro agonuro kamane yokum kete karkao duto kamane wantiere karka kod wendwa duto. Natae chenro aro kiny sa 12 chenro mar upiny kod mbako romo nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango nantie ka kod jok ma wigi otimo jere jo kamera jo duol jo mamako jo ma nie graphics kod TX. Nyasaye mondo ritu sani wawei gi chenro mabende dhi nyime kanyo kopo mogik mara Calvin Kiptum jatend piny Kenya William Ruto seyuoro kanyo kachiel koda Kalange inokoro gimosore kendo gidonjo ayanga e nyasi mano kamoting'o nyaka jalup jatend piny Kenya kama gintiere en kuyo makende ne oganda mawuok Elgeyo Marakwet kod oganda jo Kenya kod piny mangima kuom lalo jatugo kata jang'wech mang'ula mane ntiere karkae. Awegi pichni go achiel kachiel mane wabedo godo kare sade kana wachako yudo gi achiel kachiel karka nyasi koro da chako ka kendo miu thuolo mar neno gi achiel kachiel mane makelo wa giko mar chenro mar mbako romo en Sabich mar Onyango. Oriti masani med neno chenro mamoko mag Ramogi TV.
Yesu asifiwe. Tusalamiane tu hewani. Bwana Yesu asifiwe. Munisalamie kuko kwote. Asante sana. Asante, tunashukuru Mungu Baba wa taifa. Karibu sana katika siku hii ambayo ni nzito, lakini Mungu ni mwaminifu. Tunajua ya kwamba familia wamepoteza, lakini pia taifa tumepoteza mtu shubafu. Kwa hivyo Baba wetu wa taifa, karibu katika ground hii ya Chepkorio. Umefika kama tumeendelea na ibada na tukakungoja tu katika sehemu ya neno la Mungu. Kwa hivyo utaturuhusu kwa nafasi hii tutembee kwa haraka sana katika ratiba, na nitaomba sasa sisi wote katika ratiba yetu. Baba wa taifa, mbele yetu tuko na Baba Askofu Emeritus Daktari Kogo, na mnenaji wa siku hii ya leo ni Baba Askofu kutoka uaskofu wa Kapsabet, Daktari Paul Korir. Na kwa hivyo tutasimama sisi wote katika ratiba yetu tuimbe Bwana sehemu yetu. Iko katika program hii, na naomba wanakwaya mtatuongoza tenzi 116 tuweze kusikia neno la Mungu. Karibuni wote. Baba wa taifa, bado tunasema karibu, na viongozi ambao wameandamana pamoja nawe. Asanteni sana wapendwa wanakwaya. Bwana sehemu yangu. Pamoja. Bwana sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea nawe. Mali hapa sikutaka, haya nikute mashaka sawa sawa nawe, pamoja na wewe, pamoja na twatembeana, aniongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie. Baba mwema, Mungu wetu uishie milele, Mungu wetu usiyebadilika, nena pamoja nasi na utufariji kwa neno lako takatifu. Nitumie kama chombo chako kwa ajili ya faraja, kwa kuondokewa kwetu na mpendwa wetu Kelvin tuliyempenda sana. Baba mwema, utufariji kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Tafadhali tukae. Ni wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka na mpenda Yesu aliyeniokoa. Your Excellency the President of the Republic of Kenya and all other protocols observed, on behalf of the church, the parishes of St. Peter's, Chepkorio, and St. Bartholomew, Chororget, and the Diocese of Eldoret, Bishop Dr. Christopher Ruto, who is away in the USA, we can say he is daring abroad, and all the clergy and the Christians of this Diocese of Eldoret, and on my own behalf, and on behalf of the religious leaders of this very region, we share our deepest condolences and prayers and sympathy
with you, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, and with the good people of this country, great nation of Kenya, and with the family, Mama Asanet, and the children, plus the siblings of Kelvin and his parents, and with the community, the county government of Elgeyo Marakwet, with all the athletes from across the globe, we pray that our good Lord will grant you strength and fortitude that you may bear the loss. May it be well with your soul. Fare thee well, our hero Kelvin. By your commitment to excellence and performance, you have put Kenya in the map of the world. You will be missed by people of all walks of life, but we know we shall meet again far beyond the river. Yours, Kelvin, was a life well lived, though cut short by the fatal accident. We celebrate you and we thank God for giving you to us. You are very such humble person, hardworking servant of God, with the spirit of servanthood. You are true epitome of simplicity, and yet you had conquered the world. You grew from grass to grace. To you, Asanet, and the children, may the Lord strengthen you. Wapendwa, the most unfortunate and painful thing in human life is death. As much as death is real, it only separates us with our loved ones temporarily. We Christians are people of hope and resurrection. This morning, kwa ufupi sana, I want to talk about the 7 words of Jesus Christ on the cross. Wakati Yesu aliangikwa msalabani, akawa na maneno 7, nataka tushiriki pamoja. Ya kwanza ni katika Mathayo 27 mstari wa 46. Kama saa 9 hivi, Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabachthani. Yani, Mungu wangu, mbona umeniacha? This cry is ours too. At such a time as this, when we feel the vacuum and the pain and the grief for one of us is no more. People cry when they are inflicted with pain, grief, and sorrow, and they are seeking for help. We cry to release pain and suffering and agony. Yesu akalia akasema, Eloi, Eloi, lama sabachthani. Ni vizuri tena inapendeza wakati unapitia machungu upate nafasi ya kulia, umlilie Mungu. Wakati unasikia machungu katika maisha yako, Yesu mwenyewe akasema, Eloi, Eloi, lama sabachthani. Wakati kama huu, kuondokewa na mpendwa wetu, ulimwengu mzima unalia ukisema, Eloi, Mungu wetu usituaje Baba mwema. Familia, kanisa, majirani, taifa letu, tunaomboleza na tunalia, Mungu wetu usituaje. Ni vyema kulia, wapendwa. Ni vyema wakati mwingine upase sauti. Saa ile unasikia machungu katika maisha, let us not pacify pain. Your Excellency, nilikuwa nawaambia vijana kule Nandi juzi, nikamwambia kwamba wewe ukiwa kijana na unaona unanyang'anywa your girlfriend, pasa sauti, pika nduru, usijinyonge, tutakusaidia. Pasa sauti. Pasa sauti, lia. Lia. Utasaidi. Bwana Yesu asifiwe. Akalia. Yesu akasema, Eloi, Eloi, lama sabachthani. And so as we eulogize this great man, I want to pray that our God will wipe our tears. Tukimlilia Mungu, He will come through for the family and for all of us, and particularly to you, Your Excellency, and this beloved country. Jesus never wanted to pacify pain, for pain is real. He cried to show us that He was fully human and He was fully God. And therefore, He was weak and broken
connecting with the real world of suffering and pain. He connected truly and sincerely with the ordinary. In his life and vocation and career, Kelvin rests in peace, connected with the ordinary people who experience a life of pain, scarcity, and suffering almost on a daily basis. He dined with the high and mighty, and at the same time, he played pool with the very simple and ordinary here at Tiegruok Center. Tiegruok Center, sorry. The cry of Jesus demonstrates to us that people need a shoulder to lean on in life. May we be that shoulder. So, as much as he was known internationally, Kelvin was also known locally. He connected with the very, very ordinary. So fare thee well. We were told of the school he went to. We were told of his humble background, and yet God raised him and lifted him. He was very, very humble and simple. Angepatikana hapa tu, akicheza pool, akiwa ordinary, anaongea lugha ya kawaida, anaingia kwa hoteli ya kawaida, anakunywa chai kwa mandazi. Lakini unajua hii dunia kuna watu ambaye wakipata tu cheo kidogo, ukimwambia tuingie hapa tukunywe chai, anasema nataka kuona menu. Unaona menu kwa hoteli ya nyumbani, ambaye unajua kama si mandazi kwa chai ni ukali kwa managu. Why do you need? Mbona unahitaji menu na unajua tu? Namwambia mtu tuingie tukunywe chai, anasema I want to have pilau. Kelvin was so humble. He was down to earth. Nikiwa kijana kabla sijaokoka, nilipeleka msichana hoteli ya nyumbani, nikamwambia tukunywe chai. Akasema no, I feel like having chips and pilau. Wapi? In the village. 0.0. Anyway, that is for another day. We need a people who can capture the spirit of Kelvin of simplicity and humility in the name of Jesus. Yesu akaendelea in John chapter 19 verse 28. Baada ya hayo Yesu aliyajua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika ili andiko litimizwe, akasema naona kiu. That is neno lake la pili msalabani, akasema naona kiu. Jesus is the living water that quenches the thirstiness of this world. Jesus was reaching out to be served. A friend in need is a friend indeed. From the time when Adam and Eve disobeyed God in the Garden of Eden, humanity is always empty, finite, limited, and thirsty. Your Excellency, before you came, a testimony was given that in 2022, Kelvin came to church. He was prayed for. And after coming to church, he went to win the marathons. And the person who was giving the testimony, akasema, ni kama vile walikutana na Mungu kanisani, mbingu ikafunguka. Ikawa ni kufunja record tu. Hata hii ya Rotterdam ambayo iko April, angeangusha katika jina la Yesu. Fare thee well, Kelvin. Yesu akasema naona kiu. Ninahitaji maji. Akasema ya kwamba let me reach out. Tunaposema pole, this is the man who became a blessing not only to the family, not only to the community, but also to the athletics world. He inspired, aliwakusa wengi sana. Yesu akasema naona kiu. Kumaanisha ya kwamba tunahitajiana. We need to reach out. Tutafutane, tutiane moyo. Kama Kelvin aliwakusa wengi, ombi letu ni ya kwamba tuwe pia watu wakuwakusa wengi katika maisha haya. Fare thee well, the servant of God. Kilio chake cha tatu Yesu ni katika Luka 23 mstari wa 28. Yesu akawakeukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi,
bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. This is an act of gratitude. Jesus is fully aware that the tears of the mothers will change the narrative, and for that, he is asking the mothers not to underrate their tears, for their tears are so powerful and do touch the heart of God. Cry for the state of the unemployment of the young people. Cry for the drug abuse, the infamous philosophy of Wachakoya, drunkardness, teenage pregnancies, the life of endangered boy child, who many a times go through identity crisis. Mothers cry, daughters of Jerusalem. God sees your tears and he will come through for you at the right time, for God's timing is always the best. So Jesus is raising the status of women, calling them daughters of Jerusalem. In other words, you belong to the king. You are daughters of the king, daughters of the president, daughters of State House. You have been lifted. You are no longer there to be seen, but you are given a status and a voice. Women empowerment. Jesus is telling them, daughters of Jerusalem, when you cry, heaven will be shaken and blessings will come down in the name of Jesus. Same to all of us here. Ya kwamba wamama wakati huo wa Yesu msalabani akasema angependa wamama watiwe nguvu, wajue ya kwamba kwa majonzi yao hata na inji inaweza kutingizika na watabarikiwa. Na wamama wapendwa, mukibarikiwa msitusahau sisi wazee, msituaje nyuma tafadhali. Nimeomba wamama, wakati wewe umebarikiwa usisahau mzee. Hata kama wewe uko na transport ya kulipa bodaboda, tafadhali patia mzee, iwe ni yeye anamlipa mtu wa bodaboda. Patia yeye. You know, men don't need anything. Tunataka tu recognition and appreciation. Wakati unalipa bodaboda, patia mimi mzee, nishike pesa, nimpatie mtu wa bodaboda. Hata akiona wewe ulinipatia, anajua ni mimi nilimpatia. Give us space wa mama. When you are empowered, remember us. Tukienda kununua vitu dukani, kama ni supermarket, wewe chakua, kama ni kulipa, patia mimi nilipe. Bwana Yesu asifiwe. Men. Saidia sisi. Na tumesema na tumeomba watu wa bigibigi tafadhali. Vile ilivyo, tukipanda bigibigi, mimi ndio nitapanga vile tutakaa. Mimi nitakaa katikati, mama akae nyuma, yeye anishike mimi, nikushike wewe mtu wa bodaboda, tuende mbele. So that is the arrangement which is coming very. Daughters of Jerusalem, praise the Lord. Daughters of Jerusalem. Asanet, you are the daughter of Jerusalem. Gelvin has gone. But we want to declare here and now that your children and your children's children will never lack in the name of Jesus. You are a daughter of Jerusalem. Kilio chake cha nne. Yesu akasema in Luke 23 verses 34, Baba uwasamehe, kwa kuwa wajui watendalo. Wakakawa mavazi yake, wakapikia kura. Yesu akalia akasema uwasamehe. The power of life lies in forgiveness. The tone of reconciliation comes from the victim to the offender. Asema Baba uwasamehe. Your Excellency, ombi ni ya kwamba when our people have been blessed and they have been raised from grace to grace. Usikia mtu amefunja rekodi, amekuwa record holder, kama huyu mpendwa wetu Kelvin. Maybe wakati mwingi sana, they be given security. Awe na askari, awe na driver, ingawaje kifo hatuwezi kuzuia, lakini tujaribu. Tujaribu tu. That is the cry. Baba wasamehe. Forgiveness begets healing and restoration.
To forgive is to have the power to let go of the past pain. Niliokoka tarehe 24 mwezi wa 10 1987, nikaingia kwa tukutendereza. Na shukuru Mungu sana. Kabla ya kuokoka, Your Excellency, nikaonja msamaha. Nilikuwa na msichana mmoja ambaye alikuwa rafiki yangu, nilikuwa nimemwambia maneno mengi, nikamwambia nitakupeleka Mombasa. Najua kumwambia msichana unapeleka Mombasa wakati wetu, that was the highest place to go. Na akawa amenipenda, lakini siku moja akaniandikia barua akasema our love imeisha. Bas nikasema liwe liwalo, nikifikiria kujinyonga, hakuna ng'ombe ya kuwachinjia waombolezaji, nikasema sitajinyonga. You know, you have to calculate. So nikasema hapana, sitajinyonga. One day, one time, nikawa ninaenda, nikaona yule msichana anakuja, si kama ni yeye, alikuwa anaitwa Flora. Si ni kama Flo, alikuwa anaitwa Flo. Nikaangalia ni yeye, na kulikuwa na kitu kama manyunyu, ni kama mvua inakuja, hakuna mtu barabarani, na anaenda kishaki, anaenda kushaka mahindi. Nikaona, nikasema leo ni leo, asemaye kesho ni Mungu. Nitapiga makoti nimwombe msamaha. Si watu wako, Mungu ameleta mvua. Wakati Mungu anataka kutengeneza njia, anatengeneza. So nikaenda, akakuja, ninaenda, nikasema ni yeye kweli. Alipokaribia nikapiga makoti. Nikamwambia Flo, unisamee. Nyoyo akakaika. Akaniangalia, akasema wewe simama tu. Mbona unapiga makoti? Nikasimama. Akasema ili nijue you mean what you say, nibebe mahindi haya. Debe mbili, saa ingine saa ingine nasikia shingo upande huu ni kama ile mahindi nilibeba. Baba uwasamee. Akanisamee, tukaenda, tukashaka mahindi, tukarudi, na hakuna mtu barabarani. Nikafikisha yeye nyumbani, akaniambia wewe utakuja kwa disco jioni. Nikamwambia nitakuja. Nilipoenda kwa disco, yule kijana ambaye alikuwa ameninyang'anya yeye, alikuwa na yeye huko pia. Nikasema nilisamehewa mjana, nitasamehewa usiku. Siwezi kuninyang'anya yeye tena, nimebeba mahindi debe mbili. Baba uwasamee. Baba uwasamee. Hiyo ilikuwa ya 4. Kwa sababu ya saa, I want to say the rest to be continued. Kujeni kanisa, tutasikia mambo mengi, lakini mambo mazito makubwa ni ya kwamba Yesu alisikia uchungu kama sisi. So for you, servant of God, fare thee well. Saviri salama, Kelvin. May the Lord lead you. May the Lord guide you. So ya 5, John chapter 19 verses 30. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema imekwisha. Kainama kichwa chake, akaisalimu roho yake. The whole system has ushered in the new order. We are now a new creation. Forget the former things, for God has favored you. Imekwisha. Yesu alipokuwa msalabani akasema imekwisha. The new dispensation. Akasema imekwisha. Luka 23 mstari wa 46. Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, Ee Baba, mikononi mwako na iweka roho yangu. In the hands of God I commit my spirit. So ya mwisho ya 7, Yesu